keyo Ramogi TV. Kapod ntiere weche mag telo ni seche machuok kende bang' jatend migawo ma jotich Moses Kuria kete mbui mare ni oganda jo Meru gin oganda mohero lweny. Jotelo mawuok e kaunti no wuok oko motegno kendo kwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo teng' lwet Moses Kuria mogo kuom donjore gi siasa kaachiel gi nyiso oganda jo Meru achaya. Kotelni kod seneta ma Meru Kathuri Murungi jotelo gose Moses Kuria tudo kang' mar MCS mag kaunti no kuom thichoko gavana mar Kawira Mwangaza kod achiel kuom jo siasa man kod mbi maduong' e gwenge mag Masawa. Jotelo gonyiso Kuria ni oganda jo Meru nigi jotendgi kendo gidwar jatelo mane orem e yiero maduong' mokalo. That is totally out of order by a cabinet secretary. And we are requesting His Excellency, the President, that he has one look, cabinet secretary, reckless in his speech, reckless in his association. Yesterday he posted to the effect that he is standing with the impeached governor and that it is being organized by someone in Mount Kenya who want to be the kingpin. We want to ask Moses Kuria to tell us who this kingpin is and why he is associating Meru politics with other Mount Kenya areas. Na serikali iliyokuandika wakati wewe umeshindwa, kwa saizi umeanza kuidharau, kwa sababu wewe mwenyewe umeshindwa community yako ya Wakikuyu, umeruka katika Meru. Meru sio area ya kutawalwa na mtu ambaye yeye mwenyewe ameshindwa kujibeba. Ya Ramogi bang' weche mag